Duol makedone ratich oganda KNCHR owacho ni kado bedo ni gisechwalo tich momigi gi katiba ma pacho ka mar neno ni ratiro mar oganda orite yo makare. Kuom thuolo mar dweche 18 oganda jo Kenya osebedo ka wito ngimagi e yo magalagala ka mamoko bende ilal godo miru. Gikwedo teko mane obila otiyo godo korakore kod rowere mag Gen Z e kinde mag ng'anyo manotimore dwe mar 6 dwe mar 7 ma bende nokelo tho mar ji maromo 60. Jafwambo marwa Linet Undi miwaler. E kinde mane gichiwo ripot ewi ratich oganda pachoka, duol makedone ratich oganda KNCHR owacho ni medruok mar nek pachokae osebedo midhiero maduong' mokwako piny Kenya, ka bende gidwaro mondo obila otimo pedha mager ne achije mitudo gi nek mar oganda maromo 60 mane owito ngimagi e kinde ng'anyo. So watemo kwayo sirkal mondo tim thorough investigations mondo ng'e circumstance ma jogi nendo thoe, kod shirika mar IPOA bendo nego tim investigations makantie police manene obedo involved necessary action onego okawa kuomgi. Giwacho ni osebed kiro charita mar oganda ka oganda makwan gi romo 1376 nomaki ka okolu chike mag katiba. Oganda maromo 610 noyudo hinyruok. Oganda maromo 74 nolal godo miru ka 26 kuomgi poko yangi kama ntiere nyaka sani. Gino mamiyo koro giluongo riwruok mar piny mangima mondo bi kanyakla mar neno ni ojiw arita mar oganda. During this period 18 months, Commission ose records mag ji 610 manene ohinyore ndalo demonstrations. Kendo wan records ma ji 1376 manene otim arbitrary arrest. Joma imaka maongo gimotimo malong'o. Watemo kwayo sirkal kaka en mobedo rit kod law and order, gik magitimo duto onego bednu follow that law and order, including arrests manene otim during that period. Bende gikwayo migao mar thieth kachiel gi sirkal mondo manyo kenge minyalo keti mar neno ni oganda jo Kenya ahinya to mago marito gi ni piny oyudo thieth kokalo e okumba manyien mar thieth e yo makare maonge ng'ikruok. Commission urges the government, healthcare providers and stakeholders to act swiftly and decisively to address the challenges highlighted in a way that gives priority to ensure that no one is left behind. Komachielo bende, riwruok mar okinde ma pachoka olose wi midhiero ma okwako Kenya ahinya to e weche ratich oganda. Faith Odhiambo ma en jatend LSK oseyo sirkal kuom tiyo gi obila e rocho ratiro mar oganda. The head of state had promised after the abduction of the Turkish that this is something that would never happen again. And so it's quite astonishing that after making such a promise not too long ago that this is again happening within our jurisdiction. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi.